Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV. Puoch gi paka ni iyiero Ramogi TV e kind telebisen mathoth ma wan godo odhiambo ma kawuono. Weche manyien mag oimore nyako Ramogi, an gi geno ni ka weche gi orumo tidhi bedo gi ng'eyo kuom mago mosetimore pacho ka. Kawuono ni nyako Ramogi, wach mabende omako mach en wach mar Adani, kama Raila Amolo Odinga okoni ong'e Adani chakre thuolo mane en Prime Minister ma pacho ka. Kalonzo Musyoka ewi wach Adani achiel no koni dhi e doho mar kwedo kendo chungo chenro mora mora mar kambi mar Adani magichano timo e pacho ka. Weche mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwayo lamo kachiel kod kwe ne piny Kenya e kinde ni makoro juma makinye chako ni od bura mar Senate biro go mbaka ka twak ewi paro mar thiche oko. Mago bende wan godo e weche manyien mag oimore kawuono nyako Ramogi. Limbe marwa e chula ma Takawiri kachiel kod Remba e tielo mokwongo mar chenro marwa ma bende chano wadhi nyako Ramogi mar na monyo chula bende wan godo otieno ma kawuono kachiel kod Masako It. Mokwongo tundu weche. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwayo jo Kenya mondo obed gi kwe sama oikore chopo e Senate juma manyien e kinde twak mar thiche oko. The broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with Traco and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. Do not begin to condemn innocent companies. Raila Odinga okawo chung' mar siro Adani timorak pacho kaka Kalonzo Musyoka osingo dhi e doho mar chungo chenro mag kambino. Wakelo ni chenro ma Jumapil ka Jumapil mang'iyo weche Masako It e pacho ka. Machiegni nyako Ramogi, bed thuolo mar ndiko na namba en 33600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, ka mbui mar X @Ramogi TV KE. Bende weche gi nyalo luwo achiel kachiel nyako Ramogi kifollow ana wuon e Facebook page mar George Bati Daddy Cool. Machiegni jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua okwayo jo Kenya duto mondo omed mana nyayo kwe maonge deo kang' ma od bura mar Senate biro kao e chenro mar dwaro thiche oko mabiro chakore chieng' tich ariyo. Jatelo no manoloso bang' yuoro e nyasi mar lam ma Jumapil e kaunti ma Embu bende okwayo jo piny mondo med lemone kachiel kod piny Kenya to chutho bang' jo od bura mamalo yande nego ombulu mar thiche oko. Jafwambo marwa Georgia Oko chakono weche manyien gi ripod no. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oyuoro e alam ma Jumapil e kanisa jo Anglican mar St. Mark TTC Kigari mantiere Manyata e kaunti ma Embu. Gachagua mane wuotho gi minode ma bende jadolo Dorcas Gachagua ne ojiwo jo Kenya duto mondo mi kik bed gi kihondko to chutho e kinde ni mapaka mapek mar dwaro gole e apis goe. Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali. Si ndio? Si iko Mungu mbinguni. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea. Muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu. Si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu? E nyasi mane obagi e kanisa no mar yango higni 34 nyaka ne diocese ma Embu chakre, Gachagua ne kata kamano nyiso geno ni doho kidekrese kadiponi od bura mar Senate bende ogoyo mbulu mar gwethe oko. Minod Gachagua ne komachielo jiwo jo Kenya mondo mi omed bedo gi yie kod geno to chutho e kinde ni matungni kwa kotelo ma pacho ka. Our judiciary is very professional and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Because if you want a generation and you want a Kenya that is better, a Kenya that has love, unity, and that which moves to greater heights, you must remain
in God. You must be prayerful, you must be faithful, shun immorality. Neko machielo jiwo jo Kenya duto mondo mi omed mana nyayo kwe, kolero ni sani koro obolore, kendo goyo chonge piny e nyim Nyasaye madwarone ema mondo mi koro otimre. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi ya Kenya, hatuna nchi nyingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukue na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. And also we must understand in God there is that comfort that the one who started a good work will finish. George Aoko, Ramogi TV. Kowere kod Magashagwa nyakwara Ramogi wayudo ni ogai mar ODM Raila Odinga odok ne sirikal wi oraka mar kambi mar Adani mano yudo mar neno ni okonyo e keyo teko sitima kokalo e bwotelo mar Ketrako pachoka. Raila olero ni kane en Prime Minister maturka ne sirikal mar Kenya kod kambi mar Adani kokalo kuom sirikal ma India nosechako twak mar wilo rak, kata kamano chik mane gayo chenro go ne okongirre gi kindeno. Raila koni mondo Kenya odongre makare nyaka oyie chiwo kinde malach ne joket mwandu machano donjo e pachoka kendo dongo alap mar ndeke kaka JKIA kod keyo teko sitima kaka imiyowa report gi Walter Nyambaga. Gino machal kagima obwogo jo Kenya mosebedo ka gombo winjo kama Odinga chunge wi wach mar Adani. Ogai mar ODM Raila Odinga golo ler ne kambi mar Adani en kambi moyango koyare chon kendo osetimo ne limbe piny India moneno kit tich mong'ith ma kambi no timo. Raila odok ne kambi mar Adani kendo koni e yo ma Kenya nyalo goyo godo kange weche mag dongruok monywando nyaka yaro gedo mar JKIA. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with the issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies. Telno masali la rokom kukumari urok mar pinje mag Afrika AUC. Okoni Kenya ne kod jowuoth matiyo kod alap mar ndeke ma JKIA moingo $8.5 kendo dwaro nitiere mar gere e okang' manyasani e kaka alap mar ndeke mamoko. You must change the way we address our planned PPPs if you protect the current positioning of Kenya as the most profitable and reliable destination for PPPs programs, and at the same time ensure that the interests of the people of Kenya are protected. Odinga omero ni Kenya ok ne kod thoche mar keyo teko mar stima rang'iny manyalo romo kendo kambi mar Adani kalore kod tije moseneno biro tero Kenya nyime. Ongoing energy and airport projects therefore present a critical test that could make or break our ability to compete in the field of infrastructure development for a considerable period. Odinga moko ne otimo limbe pinyno mar India kokalo kuom Prime Minister mar piny India Narendra Modi kendo neno kaka kambino chalo. Odinga jiwo jo Kenya mondo rang chike mabiro tayo rak magikete kogi kod Adani. The PPP law we have today is a variation of the PPP laws of the Gujarat state that Prime Minister gave us in hard copy. Unfortunately, we adulterated what we borrowed from India and then ended up with a law that is not fulfilling the needs of the country or the expectations of the people. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E kinde no jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka olando ni gibiro dhi e doho tarik 17 mar dweni mar kwedo okang' mane sirikal okawo mar chiwo rak ne kambi mar Adani mondo taa chenro mag Ketrako mar keyo teko sitima e pachoka. E twak mane duond bura mar Wiper obedo godo tinende ni giwacho ni wach thicho oko Gachagua ne oti godo mar umo wang'o oganda jo Kenya mondo mi Adani oyudo rak mar tayo chenro madito mag piny owacho maturka. Fredrick Omondi nigi ler. Kane oloso e magawa moro e boma ma Nairobi, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka owacho ni chenro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua en rieko ma sirikal ni godo mar galo pach jo Kenya seche ma giketo winjruok gi kambi mar Adani mondo giket koki orak mar keyo teko sitima. The impeachment drama was a smoke screen that was meant to divert the attention of Kenyans and provide cover for these multi-billion deals to be sealed by the bread-based government.
We want to assure Kenyans that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. Ma en bang ndalo achiel nyaka ne sirikal lando ni gimiyo kambi mar Adani orak mar bilion 95 mondo ota kambi mar Ketraco kuom higni 30. I have seen multi-billion deals being granted by the broad-based government to one Adani in an opaque, non-competitive and secretive manner. Kuom mano, osingo madhi e do tarik 17 dweni mar chungo kambi mar Adani dhi mbele kod orak mane oketo kokeno. We will, on behalf of the people of Kenya, be appearing in court on October the 17th. 2 days ago, even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with Ketraco and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. Kalonzo omed ni sirikand Kenya Kwanza ne osatich oko gi jopiny chieng' mane ikawo pach jopiny ewi paro mar thicho oko Rigathi Gachagua, kuma jopiny nowacho ni jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua odhi pacho kanyakla. This parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June, so they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance. Kalonzo bende wacho ni Gachagua nigi ratiro mar dhi e doho ka oponi od bura mar Senate obiro opuodho okang' mane od bura mamalo okawo mathiche oke apisi. But Gachagua, as a Kenyan, has got his rights under the law, and I can tell you quite frankly, I was very impressed by his own presentation in his own defense. Opuojo od bura 44 mane ogoyo ombulu mar balo gi chenro mathicho oko Rigathi Gachagua. And it is clear that this was like a lynch mob. But there are 44 Kenyan leaders who stood firm and listened to the pulse and the aspirations of the Kenyan people. Ne weche telo mag duond buch Wiper omedo ni jaod bura ma Dadaab Farah Malim idhi kaw ne okang' mowinjore bang' kane jaod burano balo gi chike mar duond burano. That was terrible concoction. Farah Malim is undergoing disciplinary proceedings by Wiper Democratic Movement. Frederick Omondi, Ramogi TV. Kawasudo nyako Ramogi ni Gavana Masia James Orengo gi jaod bura mar Rieda Otiende Amolo osiro paro mar thicho oko apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka giwacho ni piny Kenya dwaro jatelo mariwo wi jo Kenya kaachiel gi kelo dongruok ne gwenge duto ma Thurka ka giwuoyo bang' romo e kanisa mar ACK Rieda. Jotelogo wacho ni kaka jotelo Masia gisiro wachno kendo giweyo mondo Senate obi otiek tich mar golo Gachagua e ofis. For we are confident that that process will be finalized because there is no space for tribalists in this country. There is no space for bigots, and there is no space for those who belittle others, whether individuals or ethnicities. There's a lot that needs to be fixed. We as ODM, we are in an arrangement to work with government, but it does not stop us from pointing out the things that are wrong. And there are 3 things that must still be fixed. One of them is this shift from NHIF to the new system, which is completely not fair. We are not persuaded that the Adani deal for the airport is a good deal for Kenya. Speaking for myself, is the question of handling of university students in terms of banding. Even in my constituency, and every day I get so many complaints. National Assembly has done its bit. The rest remains with the constitutional processes that remain. And people should not think that this is out of the ordinary. Jaod bura machon ma Rieda Rafael Tuju otelo e wuoth mar kilomita 50 kawuok Kisumu nyaka Ralingo kaka chiel kaka chenro mar chiwo computers kod laptops ne rowere e kanisa mar Ralingo ACK e kar chung od bura mar Rieda. Tuju ne osir kod Gavana Masia James Orengo kod jaod bura mar Rieda Otiende Amolo ma bende osingo gero kar tiegruok e weche mag lony manyasani e kaunti ma Siaya. Jotelogo bende osingo chungi rowere e tieko talanta magi mondo okonygi e ngimagi ma pile pile.
Project no one direct internet through Starlink. Manisoni the fast speed internet mwango ka and same level my nyalu America, my nyalu UK, my nyalu Nairobi, Kamora Mora. The creation of this hub can be replicated in the county. We have seen in a very practical way how young people and others involved can use technology in the communication and information sector to make a living. And it is very, very, rewarding to see people in a very simple way using technology, earning a living in the village. Pochige pa kaluwore kod sir makamano nyako Ramogi wawere gi mago odhi nyaka kaunti ma Homa Bay. Commissioner mar kaunti ma Homa Bay Moses Lilan ogolo siem ne tend moko kuom dho wedhe kaunti no mayie mondo ohand kuong machik oko puodho kaachiel kod mwandu mamoko mabandia mondo usi e dho wedhe magirito. Lilan wacho ni nitiere dho wedhe magisefwenyo ni tiyo godo kaka kuonde mag uso yedhe mamero ji ahinya to mawuok e piny mar libamba ma Uganda ka irwako e dho wedhe go kokalo e nam lolwe. Okoni nitie dho wedhe masani gi nono kaluwore kod medruok mag ohand kuong maricho gi yedhe mamero ji mago mawilo paro kaka yore ji warita e alwora mar nam. Lilan okoni tend arita kwe kaunti ma Homa Bay oseyudo maling'ling ewi dho wedhe moko e kar chung od bura ma Suba South, Suba North kaachiel kod Karachuonyo ma ohand kuong makamago dhi e nyime kendo giseketo kenge makare mar kedo kod midhiero no. Okone jokombe mag dho wedhe e kaunti ma Homa Bay mondo ti kodgi kanyakla kendo gichiw maling'ling manyalo konyo itieka chudhe manyayo ohalago. There are beaches that we have already mapped out. We have already checked around, and those that are, they are being used as conduits for drug peddling, child labor, and other illicit activities. We want to ask the leaderships of those beaches to ensure that they are very, very alert. We have beaches around, Mbita, Suba South. We have also some areas around Kendo Bay areas. And it is, as I said, it is not all of them. We have very, very good beaches, very, very good, and they don't condone, any of these things. So we want to ask the beach management units, we need to collaborate and ensure that these illegal activities are done away with. Mondliete kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho omigi arita makare ka giywak ni imayo gi lopegi kendo thothgi odak e chan. Mondliete gi wuoyo e gwenge mag Sunangege location e sub county ma Suna East kama ne gichopo e nyasi mar yawo ot ne Chiliel, ot ma gedo mare osir kod jagoro maduong' mar migawo mar arita Raymond Omolo. Ywaruok mar lope achiel kuom midhieche madongo mathoth mondliete kalo e kaunti ma Migori kod kata gwenge mamoko e piny Kenya. Nitiere mondliete ma oseriembe lope kamoko bende pod wuotho koni kod koni kamanyo kony e doho kata karuodhi. E location ma Sunangege e subcounty ma Suna East nitiere kwan mondliete mathoth mamanyo ratiro mag lowo. Chief mar location ni Alphonse Aseno wach ni cases mathoth ma oyudi apise gin mago mondliete koro chwalo ka giywak na imayo gi lope. Ka chuo gisetho to samoro chuore ni owetene ne pok gipogo lo, noseket makonge but title ne pok oyudo. Koro ka chuo githo ne ka yuochgi in fact mayo gi lope. Cases in our office ma wa handle mang'eny kawuono. Koro kionge title deed ichandi to dak kanang'o to namba ne okoweni. Koro chuni ne nyaka mwale kaland inyalo wangi ni wacho na kani jaji wok mono majakisi omaye lo omaye magi puro magi keto doma. Koro mama no odong gi matin to en gi nyithindo mawuoyi. Moko kuom mondliete moriko ne wuoyo e gwego mag Suna East
e kaunti no ma Migori kamoro ne gichope nyasi Maria ot manyien mar achiel kuom mon liete moen kaka Sebedi Ngasia ma ogene ko jagoro maduong' e migawo no marite pacho kae Laktar Raymond Omolo ne wan thothgi iriembe lope. Iyudo ka dichuo mayuor dhako wacho ni chiwo wadwa ni onge kaka wanyalo miye title deed, obro uso lo lar gi jater. To samoro en dhako mosebedo maduong' ma over age kata kama nyalo dhiye onge. Mayowa nyaka kiewo lope mayowa. Ok wanyal tiyo yo maber. Nyithindwa ok nyal somo. Nikech odwokwa piny nyaka lo. En ot, aneno mor, gini nyocha winja inene Odinga. Mond liete gi mabende ne opuoyo chendo mar gero ute mar mond liete ma itimo kod Omolo ne wan thothgi bende koro pod odak e chan kendo gombo margi en mondo koro piny wacho koro konygi mondo gitim kata wendni. Gweng'wa ka onge konyruok mwango kabisa. Wagombo ni mondo watimo ohala to waonge kony. Peter Leso Nyango mariko ne wuoyo elore mondo Omolo Foundation masiro gedo mag udi ne mond liete ne wane pod nitiere mond liete mathoth ma onge kata ute malong'o magidakie. Ya waseromo gi mond liete malao 6,000 wabiro yawo ot ma Piers Raymond Omolo ogero ne chiliel moro manitiere gweng' Masuna East. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV adani mondo wakawa ni yweyo marwa mokwongo. Aneno ka ji medo oro ote mage mopogore ka kotendore kod weche manyien ma wan godo otieno ma kawuono. Puoch gi pak ni miyiero Ramogi TV kende miyo wabedo wang'i ka wafwambo ni kendo wakeyo ni mago mosetimore. Architect CEO Evans wacho ni bati adani Kongo kar ndeke ma Jomo Kenyatta wan kaka jo Karachuonyo okongnwa yo mawuok Adiedo nyaka Karabok. Architect Evans Asio ema wacho kamano. Mwalimu Asariko Ngalo wacho ni bati Masara Golden City ka omora ahinya gi weche manyien kendo keto wang'a Ramogi TV amora ahinya. Politics wakete lungs not a heart. Okay, makamu bende ndiko nyako Ramogi ong'isa ni en bende entiere ka kendo neno Ramogi TV e yo makare. Gikine ni nyako Ramogi yiena mondo mi akaw yweyo mondo wayudo milome moko achiel ariyo kapok sa odhi ahinya. Abro duogo somo otugi omiyo kik idhi mabor ma en Ramogi TV. Habo imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzi wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Habo iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na shabiki ya Aviator. Victoria Mwangi, I'm a homemaker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomosha na shabiki ya Aviator. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.
Koro Ramogi waduogo kendo bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien dakika 24 bang' saa 3. Medruok pi mar nam Lolwe ma okel kod lokruok chal kor lwasi medo kelo luoro e chuny jodak e chula mayudore e nam Lolwe. Mwandu mane jopiny oketo machiegni kod dho wedhe makono sani koro dong' mana ka sigana kalal ma jopiny yudo onyayo dhier kendo geno gi medo duono e chulago. Mondo ne wayanga kaka mwandu mane jopiny oketo geno margi kuomgi nimo e nam, ne watimo limbe e chula Matakawiri, Remba kaachiel kod Mfangano e kaunti ma Homa Bay, kendo ma e sigana e tielo mokwongo. Mondo wayang kaka medruok pi nam Lolwe kaluwore kod koth mosebedo ka chwe kuom higni 5 osebedo ka kelo midhiero ne jodak e chula mayudore e nam Lolwe. Mbita warwako nanga moyiedhi kendo wadonje yie, bang'e to yie piacho pi. Weche chimo Matakawiri, Mfangano kod Remba sub-county ma Suba West. Kuonde ma wakale e nam e tie chula mar Osinga wayudo yien kod kite ma pi osemwonyo. Chunowa mondo wago brek matin mondo wane kaka nam timore kod chwech ma nyakalaga ne oketo e lo motuo. To kata mana kama wakwang'eni higni 5 mokalo ne en lo motuo, to sani olokore odogwal. Mondo wang'e matut midhiero ma medruok pi nam Lolwe osekelo, yie tagore. Ng'wech ochimo Matakawiri. Gichien wachako neno udi ma korgi odong' nono. Kata obedo ni apaka magore dho wath mosore kod kuoyo marachar ma yudore Matakawiri, lal ma pi osekelo yangore e lela. Udi mane jopiny ogere dho wath ka gin kod geno ni nyalo kelo negi lokruok sani odong' ka ojony e lweny. Ka udi mane ji odake kod mag ohala mane yweyo kod ywech sani pi nam ema luoko. Moko bende nolor kendo kifule jarit. Achiel kuom udigo en kar uso rech ma idendo ni banda. Banda ma jogweng' koni ne oger chiegni mita 80 kowuok e dho nam, kendo mane en geno mar jopiny ma osewuok e nam mar choko rech ma itere chiro. Pi ne olawo mojuko kendo sani en ei nam. Ka ng'iye maber gi kuma sani pi ochope kuma pi ne nitie, osemedore madhi dipar. Nikech king'iyo kuma banda nitie, banda ni noger malo. Mani nyalo yudo ni yie thwa mane wayago nam kwa dhi lupo, ne gigo chien mar banda ni kapok ochope banda ni. Mabende wanyalo ywayogi, mwachak kwa yudu yo ma ji ne nyalo kadhogo kaka bire banda ka. To king'iyo sani, pigno ochamo piny ni mo banda ni obede pi. Kuonde mane ji wuothe ka pimo rech kendo kuonde mane barafa mag kano rech ne oketie, sani apaka ema dhume ka barafgo to chieng' go oko. Kata obedo ni jolupo maka ywagogo ka gigeno yuto mowuok e nam, johala koni pi nam orocho ohala margi kaka ma ginyalo dhiye onge nikech yuto mapiny. Waseyudo pek kaluwore gi kaka uneno odwa ne mae karwa mar tich mangima wasebedo ka nitiere. Ka wayude nweng'owa to sani okethore ma kata king'iye kaka chalo ok ober. Pi nyocho biro mang'eny momiyo kethore kabisa. Koro ne wakwayo jo county government gi government maduong' mondo ne kaka nyalo konyowa, wane yo mwanyalo losogo kar ohala ni. Nikech magi ma kelo nweng'o ne piny, osuru wuok ka, magero county, gero nyaka Kenya mangima. Sirikal nyalo biro wanyalo do kaka wanyalo songo wae tie pi mondo wasong, to ok dwa wuogi kata midhi ger kamoro mbele nikech in gi lweti nono. Koro onge kaka inyalo timo. Koro wagomni ka sirikal nyalo biro manyalo miyowa kaka wanyalo chakore mondo wayud kaka wasudo mbele to business wagi odhi mbele kata gi empower wa e yo mora ma ginyalo mondo wayud kaka wadhi mbele. Kaluwore kod Pamelo Pondo ma pi ne odhi kod ohande lero ni pong' mar pi bende koro kelo dhungruok mar oganda e kuonde ma oting'ore gi malo. Gino moko ni nyalo kelo negi midhiero poni masira mar mach omuoch apoya nono Matakawiri. Ka pigni nochako biro, pi mokwongo nobiro moywero udi mokwongo.
Kochako biro mar ariyo to chako koro yuero udi ma face mar Takawiri ka okethre seriously. Ma koro biashara manene dho nam nochuno ji mosudo i kind udi. Biashara madongo machal kata mag uso gas koro dhi ofundore i kind udi ma seche ma mach nyalo wuok kata i Takawiri ka. Ok wang'eyo. Nikech mach kokikre, stima kokikre gi gik machal gas, gi utewa mag mabati mofundre marach kabisa ni. Nyalo kelonwa gi marach kendo Takawiri nyalo wang' yo marach kabisa. Gikoni karo bedo ni sirikal mamalo ne okawo nying-gi mar konyogi. Pok gineno kony moro amora kendo jotelo mane oyier bende pok ochopo kuomgi ka gin kod luoro ni poni ok okawo okang' mapiyo. Apaka mamedo gedo tie udi nyalo medo kelonegi midhiero. Sana ni mbunge marwa ma Honorable Millie Odhiambo olore ground ka mondo ng'iye kaka jo Takawiri chal. Wakwayo Mama Gladys Nyasuna Wanga kani biro kwayo kura higa mar 2022 Takawiri nok chal kama. Sani Takawiri orumo. Gige wa mang'eny nokethre e pi. Sama ne pigni omonjowa. Yamo ne ywak gotieno ute mag biashara pi nodhi modhi gi gige wa mang'eny. National government ne wachiwo ywagno mane ubiro ma ukawo nyingewa but onge gi musetimonwa kata achiel. Kora wan gi kwayo nyingewa kaka ne ukawo ubie ground mondo uchiw kony mowinjore. Koro wanyalo kwayo ni sirikal mondo ne kaka nyalo konyowa e wach mar gero banda. To kata mana jowandwa ma bende olalo gigegi mane olalo utegi. One kaka nyalo konyo. Turu mano iyudo ka yuto wodok piny ma kata sani joma tero nyithindo skul gin gi tich matek. Kopogore kod rocho ohala kod kuonde dak ne oganda ma Takawiri. Jodak maka bende koni ngimagi ni kama rach kaluwore kod tuoche ma medruok pigno nyalo kelo koting'o tuo mar malaria. Side effect yore mag diewo remo. Namba 2, tuoche landore kaka pi osebedo machiegni ni kata malaria koro bedo mang'eny. Masuna koro chudo yore ka udi mane pi odare gidi sono dhi ogede korido. Koro yudo ka sono odak kodwa machiegni kelonwa malaria. Kopogore gi manendo wan gi typhoid mang'eny e tie nam ka. Kabisa typhoid ng'eny e tie nam ka. Koro wan gi challenges mang'eny e tie nam ka. Midhiero ni ok omako mana Takawiri kende. Ne waringo nyaka chula machielo. Remba. Kata obedo ni gichien kwe mar nam kod limbo mar chula Remba nyiso kama geno nitie. E donjo e chula mar Remba ma en achiel kuom chula matindo kata kamano ni kod kwano oganda mathoth. Wayudo ka mirimb nam ma okel kod lokruok chal kor lwasi okelo kiondko e chuny jodak. Jodak maka koni poni koth omedo chwe. Remba ma oseng'ere kaka chula achiel nyalo pogore diriyo. Kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe. Apani neno yiecha. Neno macha bende. Koche mane pi gike. To kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe. Kodhi osebedo ka chwe mang'eny ma pi nobiro mo affect Remba. Mano ng'ado Remba. Maka pako ywak ka yamo ywak kama to pi ng'ado kacha. Ka yamo ywak kocha to pi ng'ado koni. Ma jolupo nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Jodukni nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Johala matindo mag aswekra nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Kendo ne gibedo gi lal mang'eny kabisa. Kaluwore kod picha ma wagoyo kokalo kor lwasi. Pi mawuok e bath nam koni gi kocha medo thung'o lowo motuo matudo kuonde ariyo moting'ore kod malo e chula mar Remba. Kendo weyo mana hosi matin moriwo jodak ma e chulano moseng'ere kaka chula achiel nyaka ni chwe piny. Mana kaka Takawiri, kar uso rech mar Remba mane oger kod bengi mar piny mangima ma jodak koni ne nitiere oko mar nam sani pi oluoro. Lowo motuo ma nitiere dho nam sani yiedhie makwang'e kendo gowe. Ka gi e kinde ni ng'ato nyalo wuok e ode to donjo e yie kata wuok e yie to donjo e ot ma ok onyono lowo motuo. Kaluwore kod Semeke Okoth ma en jatend dho wedhe e chula mar Remba, midhiero mar medruok pi nam osemiyo jolupo lal mathoth koting'o lal mar yiedhi kaachiel kod tonde mag lupo. Jok ma lupo kaka jolupo nitie manowito yiedhi dabal. Yiedhi madhi 10 ne yamo biro mo baro kite ma gigo nolokore takataka. Manyaka tonde gigo be nobedo tonde makoro ok tonde. Kaluwore kama pi osebedo kakalo cha, ne wadwa ni mondo mi gimiwa support kata boch gine moko minyalo ket kanyo ma kata ka pi obiro to koro ok nyal mok nade. Ok nyal afi. Wasetemo kwa pango kidi kar kanyo, lakini seche moko pi biro gi teko mang'eny makal nyaka kitego maywe nyaka kitego matimok nade madhi nam. Bang' ne seneno chal mar Takawiri kod Remba kendo winjo kwayo margi ne sirikal mondo konygi kapok midhiero ogore kuomgi kendo Remba opogore diriyo ka mwandu omedo lal e chula ma Takawiri.
ne waduogo wapiacho ng'wech kendo yweyo e chula ma Mfangano mar chako odiechiengwa mar ariyo e ng'eyo kaka medruok pi nam medo kelo midhiero ne jodak ma e chula mayudore e gwenge ma Homa Bay. Koro mogi mano mana tielo mokwongo mar wuodhwa ka wang'eyo kaka pi nam timore kod jodak mantiere chula mayudore e alwora mar nam Lolwe kama ne walimo Takawiri, Remba kaachiel kod Mfangano odiechieng' ma kiny. Koro mogi sigana machal kod mano e tielo mar ariyo kine bine sa 1 gi sa 3 otieno ka wang'iyo chula ma Mfangano. Kiwinjo ka guok nogwewa kanyo ka wadonjo Mfangano nyiso ni welo nodonjo. Miyo obiro nyisi mathoth ahinya motene kod kaka lokruok chal kor lwasi medo pi e nam kata kilo medruok e pi mar nam Nyakoromogi ma koro donjore nyaka kuonde ma nyicha ne ji ogeno kendo kete mwandugi. Ka wawere kod mago en ni Nyakoromogi mana kaka juma ka juma wathung'i kod nyiero e weche masakoit mag juma. Kawuono ni jafwambo marwa Walter Nyambaga oloso weche. To weche molosogi madhi thung'i gi nyiero gin weche mage? Chikane iti. Juma ni od bura obedo kod soko. Moses Wetangula opek lemnwa Wuod Western. Ewe Mwenyezi Mungu. Wengi Mutuse Sudane machiegni. The House resolves to remove from office by impeachment. Owen Baya be yie kod wechege. Honorable Speaker, I rise to second. Nango. The Deputy President called Parliament and this National Assembly a theater of the absurd. Bwana Weta koso ibago jogi. Once you append your signature on a special motion, you have crossed the Rubicon. Karawach ni omiyo jomoko Kenya kanyinge jomoko. Gadhoni wa Mushomba iluongo Kajwang' nang'o? Mr. Speaker, is the member Honorable Kajiang on order in order? Honorable Kajiang on order. Kajwang' be winjo kaka oluongi? First of all, pronounce my name properly. I'm not Kachechwa. I am Kajwang', not Kanjwang'. Onge wach kare nyingegi nyalo gwenyore ne ji. I am Kajwang', not Kanjwang'. Wakeini en wach mane kod Gachagua? Unapoita mwanamke yoyote malaya, umeita wamama wote wa Kenya malaya. Sisi si malaya. Okay. Bas. Ruth Odinga, iwacho ni iloko pachi because of why? I was a bit on your side, but you have hanged yourself with your own rope. Ikoni otimango. You have hanged yourself with your own rope. Udara rieda, utiende kamolo. Kisungu moro gwenyo waka. The very fact that you take 90 minutes to explain you are not corrupt is prima facie evidence of corruption. Edwa lal noane. Iwacho ni en prima angoa. Prima facie evidence that there's corruption. Hey, yawa aworo kisungu kata dhombugo. Onge wach, ng'ato bende ok dial moko wacho kore. Gachagua, bedane orindi maliet. Gigi ning'eyo kure. I have learned from my boss how this job is done. Gachagua. Aya, okay. Bensouda. Suda neka. Igoyo mbulu kanye. Homa Bay County. Bensouda Joyce Osogo. Idua nganyo jod bura. Order Bensouda utaitwa tena. Homa Bay County. Bensouda Joyce Osogo. Bensouda idua bago ganda. Kinde mabiro yang chung mari choon. Away. Aol gi jod bura. Adhi e Nyeri tir. To ganda ma Nyeri owacha ng'o. Tok jod bura thicho wuodu. Hiyo kiti ya Deputy President pea Oscar Sudi. Oscar Sudi kendo. Pea Oscar Sudi. Kamket. Hiyo kiti ya Deputy President hatuitaki tena. Wachini thago atuoli. In whose hearts will you be safe? In whose hearts will you be safe? Bas, Wudugor Kachola, jadigri mar catering. Tonade. Mano polling station mara. Weche dongruok tinde iwacho ni go mana chong gi lo.
Nyake go mana chongi ne gavana koke nyalo timo gimoro. To nango, to ka ombulu mwenjo. To kene wuod na bot kachola, awuoy ka ting kendo awuoy ka dek, ene yombe toke wuod na. Peter Francis Masara okmor. Jaduong Masara en wach mane? An kabiro Masara gini maginyepona. Jogi ok mimiya mano dhi got kachola. Okka. Okay, bas. Joja oko walimi Mombasa. Chunywa mor kodayo, Dani in kod chiemo mage. Wan go bamba la dirkado. Kod chiemo mane? To wan go mena. To wan gi mumi. Yawa. Ng'ama tiyo konyaga pilo. To wan ga pop. To wan ga lot bo. Japicha, kila pilo. To nyuka be wamadho. To nyidendi masani ok mor kod kit kaka umuono. To mokwongo ting'o ume. Kang'ise ni kata di ting'o ume. Owuoyo ne plasta mari. Jaduong, ikoni tinde ok owedhowa e liete. Why? Die dho luo moro. Ni kama ng'ato thoe. Irok dung'ie. Sani to. Nyaka gwen medala ni idwa cham te. Bas. Wach education to kod liete ni tek, jokama. Education. Goer ng'ato simu nyathino kadho dhi e skul. Obocha no kwani an mana miyo chegno ish. Okebeni ikoni kikwayo school fee to duoko mane mimi. Obocha no kwani an mana miyo chegno ish. Duoko mane? Obocha no kwani an mana miyo chegno ish. Dani, joma tindo otimang'o. Vijende mamadho kong'e ba. Gotieno nyaka saa 8 nyaka saa 9 nyaka saa 10 yaye. Uru madho kong'e bache gotieno go uru bakni gi monde u gotieno. Mago ema Sako It kod Walter Nyambaga. This week kwa Citizen Duka, tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap, 35 bob. Always sanitary towel, 189 bob. Rexona deodorant, 199 bob. Dove lotion, 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka, utalipa only 962 bob. Meaning, utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487 *5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. Dweni mar 10 lim od thieth mantiere machiegni kodi mondo timni screening. Riwri kodwa e kedo. Kanyakla waked kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them is along the Nairobi traffic, where hawkers are making money out of them. Kuna machine zimetoka mingi sana, zina nguvu sana, na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana, hizi za watu sana. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nakoro mogero kama nanyo kuom medo yiero Ramogi TV koro wadonje weche mag tuke kama wadang'iyo motende kod weche mag ng'wech. Jakenya Ruth Chepngetich owoyo rekod mar ng'we kinda bang' tiyo thuolo mokwongo e ng'we mag Chicago Marathon. Chepngetich
oringo gi seche 2:09:50 kod 7 e kidieny mar yawuoyi ja Kenya John